county ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Mokwongo bende nitiere jakanyo mar UDA machung' Kasipul koso wene jo ODM kaluwore kod riwruok ma ODM nitiere godo kod UDA. Erokamano ahinya. An stakeholder kaka permanent resident mar Homa Bay County kendo ma the great Rachuonyo. Sipul en wuoyi makayo mar kwara mar Rachuonyo. Koro gima affect directly. Ada wuoyo kendo kaka stakeholder mar the broad-based government. An interest mara maduong' kaka jakoma UDA en keto lwasi makare ne jodak mantie Homa Bay and beyond mondo mi giyud nafas mar biro teno sirikal mar jatenda party leader marwa William Samoei Ruto. Mano miyo abedo in the interest of broad-based directly affects me and affects us as UDM members. Nitie gima notimore chien, adwa duoke chien kata biro duoke. Nitie gima notimore chien e yiero mar 2022. Ne nitiere widespread ywak kuom party primaries, kuom chama mopogore. In this case, the most predominant party mar area mar Nyanza ma en ODM. To kane ng'iyo mos ywaruok mantiere kind migosi Ruto gi migosi Raila ne en neck to neck. Iyudo kane William Ruto noyombo jaduong' Raila kod kura 230. To iyudo ka joluo 780 gi wiye ne okogo kura nikech ang'o voter apathy. Ang'o mane kelo ma? Dibed ni seche moko nyalo bet ni ng'ur bila maneno ka ji ywak e TV kani mine ywak ni ok omigi nafas mar goyo kura. Dipo ni ng'ur mar jochung' kod joma wafuasi maggi nikech ok ratiro margi onyol nyalo bet ni nokelo voter apathy. An kaka ja UDA ma kwayo kendo alamo across lweta ni maja riwruokwa mar broad-based ni obeda nyaka chieng' moro wadhi e debe pamoja ka wan gi maja moro gi some arrangement. Mana adwa kwayo jo ODM kaka stakeholders magwa ni mondo mi voter apathy mano joluo 700 gi wiye okogo kura nyaka gidog chien nikech ang'o? King'iyo party primaries mar ODM motimore nyoro e dala ma Kasipul. Already ne en predetermined. How? And predetermined nikech ng'at achiel already was favored. Opinion mar voters mag jokanyono mag ODM already nosebedo shaped towards a particular candidate. Men Boyd Were. Kineno national chair person mar ODM chakre lal mar nyakewa jaduong' Ong'ondo Were. No chako bang'e kanyo kuwuotho gi migosi Boyd Were. Notimo mani kichango no shape opinion mar voters. Mondo gisir Boyd Were. Onge gima tame as an individual citizen mondo obed ga freedom of choice. However, no nego beno ng'iyo ni to mbima biro gofise kaka national chair. Chal nade nyalo bet no abuse privileges ma biro gi mbima ofise mar bedo ga a preference. Gima chielo kendo madagombi mondo gitim. An kendo ang'eyo ni ODM nigi levels mopogore mag timo yiero. Nitiere direct ticket manyalo bet ni kuku maduong' matayo party ong'iyo ni kum jomochungi area ne kalure kaka area ni oti waneno ka candidate number X ema nyalo deliver interest mar party gi mar community no. In that case ginyalo luongo stakeholders through consensus to gichiwo direct ticket mana kaka notimore 2022. In that case nikech in giratiro no okonego beni giketo jokanyo no mage chama ng'wech gikawo pesa ji twe pesa kaso jirengo kabedo gi hopes ni nitiere ratiro mare gi dhi yudre no dhi bedo free and fair.
Owadwa majakom jalup jakom Nairobi County Mheshimiwa Ochieng Jera. It is interesting. Ko wacho ni mai yiero mokwongo neno mar ODM ma ng'ato kohinyore to ji ok otho, ji ok otho. An bende ado congratulate ODM ni by all standards as much as loss to property ma ok wanyal encourage, but yiero ma Kasipul manyoro to ne gitemo ne ok waneno ng'ama owito ngimane. As we speak, it is not reported yet. Kendo nok waneno ng'atno moting kotimo remo. As we speak, yet it is not reported. Koro mana adwa miyo gi poch gi pak ne gitemo. As much as already yiero mar Boyd was predetermined. Anti gi stakeholder mar UDA party at the highest level, men ngama associate gi party leader mara Biloni Faruk Kebet. It is on record. Nino bi arambe Homa Bay. Mo gwelo Boyd were motingo. That was also creating and shaping opinion Marjo Dak Kasipul. Nema is the choice. Marjo ODM. Marjo ODM. Then kamano to ngimagi dhi ne nomination ne onge. Ni luongo joagi te tiketo gi piny tiko ni wan kaka chama wase decide after consultation one candidate wa en Boyd. Kidwok kadwo kipenjo mi penjo. Ipenjo ni to wan kaka jo UDA. Be uketo ng'ato Kasipul. Waketo ng'ato. Ada dwoko authoritatively. Ni wan kaka jo UDA. Okwa field candidate. To bende nitiere weche mosebedo ka liekore mane opondo kalumo lieko ni un kaka jo UDA kata kamano no koluongo ni en ng'ata ma jo UDA ni nitiere kaka osiro independent candidate ma ok osir ja ODM machunga Kasipul. Adiera nitiere kanye? Adwa dwoko kanyo. Wan kaka jo UDA. Kawuono tik 25. Pok wabet piny at the grassroots level from Homa Bay County. Muabet piny gi our counterparts mag ODM. Iwinja at the national level, as a party, at the county level. However, was able to indications from our principals. Ni number one, okwa field candidate. Okwa field candidate, pokwa iro directives. Ni okwa field candidate to our support candidate X or Y. Manomio as we speak one kaka jo UDA kapok wabet piny gi jo ODM gi party leadership marwa. Iwinja kura isero. Wadhi bedo very neutral and jo hera magwa ma Kasipul. Kokwa guide gi, they are free to make their own independent decisions as citizens ma Kenya mondo gigo kura kama gineno ni ber. Iwacho kanyo makare ahinya kendo warito neno ni duond bura mano mar UDA biro bedo kasiro ng'a mano eng'welaro koma jaod bura mano mar kar chung'od bura ma Kasipul. Ochieng Jera iwinjo kanyo seyo ma obiu ne jotelo mago mag ODM ahinya gino mwanyalo wacho ni en shaping kaka nyalo bedo ni yiero mago mag kar chung'od bura ma Kasipul ne bedo kotudore kod kaka kata jakom mar ODM ne otenore kod Boyd. Tadira nitiere pesa ma jogi chulo mar mondo mi omigi thuolo mano kata mar dhi party primaries. Wang'eni nitiere omenda mano madero 25,000 ma ng'ato ka ng'ato nochulo kapok motelo ne welo mano timore odiochieng' manyoro. Iwinjo kanyo kaka Kennedy Obuya oloso kanyo owacho penjo nang'o ma kaluwore ni jotelo mag ODM mane oseyango chung' margi kod ng'ano mane gisiro en bedo jaod bura ma Kasipul manyien kapo no yombe yiero. Ang'o mane mono ODM mar mondo mi oluong jogi te mesa to koro wach ni okoro wena weya ng'ani thuolo mar mondo mi odhi ng'wech to un seche moko rit nyaka 2027. Weche go mago mag favoritism kata mar favoring ng'ata achiel e party. Ang'o makelo gi to bende inyalo tiek gi kiny wantiere kod welo mag Ugunja. Weche makamagi bende waboneno. Agoero kamano ni wakili to gi Mheshimiwa Ken Obuya. Adwa wacho ni jopiny sani riek. Japiny ok inyal chuno gi ng'ama ok odwar. Kendo ke temo chuno japiny gi ng'ama ok odwar to wigo kanyo. Malava jodbura ma Malava nanche Nyasaye okawo. To ka ginyo Yiero wuode no chumo nyombolo.
ne jogo weye moyier ng'ama chielo. Onge pogruok gi Kasipul mane Boyd ochung'. To jo Kasipul wegi emoneno lit mar tho wuongi kaka nonege. Gineno lit kose gineno ni jakom mar ODM ma en gavana ma Homa Bay ema ero koro nosechung' kode. Gineno lit kose giyiengore kaka gavana. Bende en dhano kaka ng'ata ng'ata.